Kura dhii yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Wanyia kaki nende nyiero, inyia kaki kuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Aruda. Mene matine. Ai, kauna. Nang. Kauna rado kodi. Ango muti lenga makata omna luga ngati mi dire. Koso na chwanyi. Ok ni chwanyi. Nyaka jine tim class aboro ya nyaka kawuono. Ai, tapi idhi yomo. Adhi yomo pi. Okadana chung kodi kae mang'eny. Baba was good. Baba uge. Ya dong iwe ot. Dong awe ot ing'eno nyalo luwo bang'a. To kwanyise ni wasomo kodi. By the way, nidhi school man. An skunda pod ok anyalo nyisi nikech baba wa kende ok dwa kata nadhi skul. Ok odwa nidhi school. Nang'o? Ok odwa nadhi skul nikech ok odwa chulo skul fee. Mama ema dwa nochulne. To thum ka ng'ane timi. Thum moro maduogo ywag tok dala. Waluongi ni wamiel tiringa ringa. Ng'a timi? In dona miel kodi kata e dala. Eya. Ne we mondi yawa. Ne Aruda. Nang'o? Apenji. Koro watimo nang'o mati wita koso ni loko na pachi nikech ko ni yudo max 114. In dak ne yud 112. An ayudo 99 adhiga. Na yombi kata gari. We loko na pachi. Chon ni era ndi ang'a timi Aruda. Batera pokorumo. Pokorumo? Kodi. Ai Aruda. Chieng' Christmas ing'ena kombo na teri bayo. Itera mani, nidhi bayo But nwadhi gi mama wa. Nidhi gi mama ube pod dhi bayo. Notera. Noteri. Ariti daraja ka onyulo kacha. Ariti sa 12 marom. Ariti okaneni Aruda ya. Ai, iwa wachi dong pod antie matin kapok adhi skul obonere. Idhi skul karang? Abo ng'isi. Ne an kidwara. Ing'e Kochome. Kanye makwaye sani, dala ne makwaye. Ema kata sani ai. Ema ne koka dhi gonyo dhok minena rito ni. Kanye makwaye, nindo gi Steve gi nika. Mano crash. Ok rach, inyalo biro gimogo dhiambo kam. Kode ompi. Ya pito kanya omo ya sale. Dongo katingo kubachiel mae matingo. Mati lando, kosi lokori gimo. Dong karo kel lejite. Ai. Paye ya sai. Abia golni. An mago katiga tiyo gi tip top. Adiang oking'e. Ambe jikudha nitie achwe. Itili chwe. Kata ino kinene Aruda. Be an kaka chona di nyaka watim class aboro. Wo nyambone. Ato nyara emi wacho to ochwe. Ane mawacho na chwe ya wuon Aruda. Ba, adhi omo pi. Idhi yobango. Wadhi omo pi. To mate aora mi omo pi. Maja skundwa. Wuod nya ambone sani lokori aora mi tuombe. Dong wasomo kode ya. Na mosa ya. Ada penjo Homera be awuoyo kodi. Iwuo koda. Ma to onyara me hiloko to lo jo China isombo go kuoyo. Okanyati aluori edi okanyatimo kamano. An Aruda akawo kaka nyathiwa. Homera ta Aruda. Hin ma wanyito chanda gi ma udara ti. Iweya kendo ki hineno ka apiago kwer. Iwuok dhi ichungi gi iwuod nyambone ma wang'e tekno. Dongoro mu kode wang'ayo openja mana wach sikul. Openji to wa hat sikul mane? Piane ka. Ne Aruda duoka. Omera to Aruda to oduoka sani. Bika. Nya tim matoke tekni. Bi to biane ka. Mamu to taka dala imbi lokori donge. Udwane gata to pona gima. Baba no penja mana skul madhiye. Sikul en japuonj. To koso do en sports staff koso sponsor mado chulo ni school fee. Wuoth ka dhi dala. To kendo ok adhi to opuodho. Luka wany mar ni ichungi hedo joma chuo. Anyalo chuo di serious. To okay. Taruda nyathina ni nyaka ne dhi aora ya. Aruda pok oduoga. Ng'atimo nyathina ni yawa. Ang'o matime to ng'eni kech kaya?
nyuolo ka nyathi marabora ka jodala gini. Tini temo joga ma nyathi joga ma kia Kalisto. Hey. Kalisto. Nyathi ni dhi kanye yawa. Kalisto luongi tin mane to kot kanyo. Be wi barga. En wacha ng'at luongi didi. Idwara luongi didi. An gono ka kwan. Kamane ka kidoka Kalisto. Idwara ang'o? Idwara ang'o? Adwa ni gol na bude kada ywecho. Wiche ukinyi wuotho gi bula koso chwene an magolo ne an wagi mo kate. Kalisto gol na bude gi. An wagi mo kate. Kalisto ai wich matek. Ai wich matek. No imbe gi chewe yolo Wi kinya golo. matek ne momi wego skul e klas auchiel donge. Ha? Bunda to be donja an mano. Awacho ni wi matek ne momi wego skul e klas auchiel donge. Gol na bude kada Ini ywecho. somo nya class adi. Ana kia gol na bude kada ywecho. Ko wik mo kiketa go dala ka. Kalisto ai wich matek. Kora atima nguku kinyi sani ma koka chiwa dhigo aga tingo kidi Kalisto cheno. ka baba wuo biro tadhi nyise ni wi tek dala ka Kinyi kidogo. se ang no tima nada ang no nega. Kalisto we wuo koda binge ni en mamau. Binge ni do ng'amiyo rach. Binge ni do janyuol rach. Ukikuonga. Aya. Waweya. Adwa tedo kendo kawuono kichiem. Mago to story. No. Ni wacho go mbaka. Rieng mago to story. Awacho ni gol na budegi. Mando bude go to kapar kanyago. Kare ai mbele na. Kar ni luonga na. Wogi. Dong dak ni Wogi weta. masawacho ni tenda itamori. Iki wa bai gi lwedene. Dak ni weta tinga tinga kidi ko kana tingo. Ma be dala wa. Kalisto we duok rikoda. Kia kumia an. Ma dalau. Go indalu ni kany. Ma dalau. Kora weni dalau. Mondo idagi wuoru. Kendo aruda ko biro to kichiem. Mano ok wachne. Winj. Koro go biro Awacho ni ko duoko rikoda. Nyathi duok rikoda nada. Anya kuyi kada. Ai mbele na. Ai mbele na. He. Wanyia kaka nene nyano. Ngia ka wuoru nada. Koro kigola gola biro kise tingo gino. Adhi gologi. Ma ini ywada ywage nyithindi an gima timo. Ok aywara kodi. Anyisi ni gol na bude titamori. Gima timo ne Ne Kalisto ai mbele na. Ai mbele na. Kora timi nade. Duong idwa ni go an ma gimo ka bitimo dala kae. Kalisto we lew chunya. Ai na nyaka ta ywe. Ai na. Wichiraj man ma wik mo kibiketa go. Ai na. Kalisto. Awi jango. Ango matimore. Adi. Ango matimore. Stop the noise. Hokat betu walo mo. Baba ngotimore mi biro ki gerne. Ango matimore. Aruda ngotimi. Ngono yuda ka bachungi. Tito ni bio mpisadi. Dong se pare ne penye skul mandi. Nenda to min Kalisto. Ha no kamo. Ibinjo. Ango matimore. Nyathi ni to tima poko to odwaro ne. Otimango. He gwen kai to nyathi ni to okuodo wiya. Nyathi ni Nyathi ni otimango. odwa ne ga to hato pod angima. To wuoye gi nyathini ni be. Ba dong ni wuoka ni Mane? dong ni wuoka ni dhi puodho. Kalisto wiye teka ni Kalisto tiko gol na tiko kae. Ya tek na. Well, stop. Don't gine. Kiki hisiem na nyathi. Ibinjo. Mbaka mai go weyo. We Kalisto stop the noise. Ina man ka onge ka. Ibinjo. An acting father. Hey, mama no is not your own. Ibinjo. Eh. Ina man ni hinyalo go rongiyo kaka rombe to ibinjo chiemo. Ibinjo. Mamo kata ikoko kionge. Ni hirwaka ngoja. Kela ngolo nika. Ba inga daga pima ngolo. Ibinjo to famin Kalisto. Haru dani nyathi ni to dwa anega kapod angima. Na gi ato mari madwa nega kapod angima tichaki dok neno. Ing'e gik ma Kalisto nyisa. Anyisi Ni Kalisto nyisa na dog dala wani ma dala gi. To dong to Madala. idong gini ing'e ni to dhuke mo okeli ka. Idok ne Kalisto To doge. ma to wuoda ni ing'e ni Kalisto no nen lo jakisi. Lo jakisi no kane twenyo to ogod sondo. Yo mera to ne jo piny owuok e ndara. Pep. Kaka Kalisto ne awinjo ko odhi e thum. Nyathi ni to. Bakar ni chaka mana. Ni nyocha e miel ko gwanjo. Bakar ni chaka mana lori. Ni chaka kar ni chaka mana lori. Mane no ori mana chako. Man kaka watedo. In wangi chi kore ka wang mamu. Ba ing'eni gima rudo timo to pok iwachonwa. Ine di hiting kidi. Dong na we kitingo kidi. Dong mama Aika. na dhi ati agol ga but ogola kidi. Ai be chija. Koko da ok mo ro rabora ka kirabora. Di tingi kidi. Ando riemba an ma mo. An ma wich teko. Ito ber kata ki hijiro duondi. To in wuoyi siro. Ne na awacho ni nyathini onge school modhi no school Odi nyathi school gi thuon.
Anyisi no dhi ma kata ng'ama timore odhi skul. Kata ka tek tane ma dhi chulo ne school fees. Iwinjo? Nyaka nyoche donje to buchu mag joma mine gi. Ang'o motimore? Nikech an wiye no wil mok adhi awilo wa 1000 machon ja. Koro pesa omoko 75000 machon. Hadhier. Mano to mana wich din mari mano miyo kidhi wil. Ba. Idwa na we skul class auchiel. Heta penji. Odwa ni chal gi kalisi. Idwa di skul koso idwa chungi to gi Mache classmate na. Koro nyathi ko chungi classmate ne rach. Kiligara. Ini ngeni ne giti mang'o? Yaba. To wato odako biwinja abro tali. Nyathi ni ri ose lokore gusude. Ogo lokore gusude nang'o? Nyathi ni yoro pi. Kori ting'o na ne nyathi kede. Igolo na nyathi ka dhi omo pi. Ato kare ka hen nyathini. Bolo kedi. Idhi puonje ka gipuonjere. Idhi nyathi na skul idhi maber. Hodhi skul to hongi kumo odhi dak. To modong e dalagi? Kanye? Kae modhi oa skul to duogo. Adhi kanye? Adhi kanye? Hidak kata gi japuonj. Mano to ber japuonj dak awu kod japuonj tadhi sikul. Udwa nego dala ka dong. Iti ne gine miyango. Onge dhi skul ma nyathi moro amora dhi skul ka sani. Ne bed gi wuodi ma wiye tek Ano kare me class auchiel kaka Kalisto. Be sewinjo kisungu moja ni hapa makaka an kama. Is better than a teacher. Idhi adhi puonjo. Idwoka. Awuogi Wuon Kalisto wechego werigo kamano ang' walos wechego ka waneo. Ok alosi. Iwinjo. Gik misetimo na dala ka to. Asetimo ang'o? Kawuono kidwa wacho gi asetimo ni ang'o? Waji ni to nyaka walos ka chief. Kidwa dak gi kwe dala ka. Nyaka walos wachni ka chief. Chief no ne sedhi chuto dhoge bor. Isedhi chuto dhoge bor. Sani kok wadhi report. Kare koro wadhi waka chief. An be adhi mondo tamore kadhi sikul. Idhi te wachne. Koro wadhi ka chief. Onywako na. Wadhi. Dongine michako gi wa chief. Onywako na koro. Wabo awe nyaka iwete wadhi ka chief. Ambe wa Kalisto. Wachopo ni ka chief na Kalisto. An ok anyadhi ma an aonge gi witness. Witness manade ma wiye tek awinjo. Wadhi ka chief jogi nyaka wuok dala ka. Mana sekono mama ni ma ok dala gi wenwa dala koko mang'eny gokinyi. Wuogi mama kamano. Nyande ma pagora kode ma Winje kata nyingi Aruda. Anyalo talo serious. Ok nuja kata ma boflo ya Aruda. Aruda ne ako timore. Imbet gi bore ma yamo. Ibed gi chien. Wadhi ka chi. Muya ming'weyo ng'eny wa hawe gini ka chi. Tuwe kwere Abuja kae molo. Ame kela mana makra go. Imako digo to idwa gogo ng'a. Mama wen jaudi. Ime na singi chini to nyobi. Anyomba kaka pora tinga nyomba. Ana hakendo ka japri. Idwarana. Nyaka bunde yo. Mesa ni poki pedhi irito ang'o to sa to serom. Ang'o mirito? Nange ni podo kiwuogi sana. Podo ka wuogi kiseneno ka gigo ka ino ka gigi nitie oko ka ting'ini sa bura nyalo donjo dala ka. Koro adhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka dio dele maka. Era seloso ni en wach mane? Iseloso gimoro ka diomna ne buga gi kalamba. Adwa chako ndiko gi kaka. To niketo gi kar kanye cha. Pile aketo an makano gi ga kase mikana achaka duga kwalo gi gimna kam jaketo gi. To kia sekelo nigi. Gima ne kidi moro minyaten godo gimna kidicha. Ngiro ten godo leso ni mayamo kwanya uyai. Koro sani en mana leso na oken kata giri ma. We duokori gi sirikal ng'eni kata chuori to sani asedonje kundo ok adwa weche mang'eny kodi. Kosimbi dwa na maki mokwonga yaw kodi tich. Ayeni ni ofisi ne wakusema. Mama ucha be dibir kata pesa made mia kata kura tiri no maki. Te koro mama wakendija. To gine iseloso gimoro ot kanyo. Iloso ang'o cha ya nyamara ng'eni imbe wa kodi mabor. Wanyama wuoyo kodi sama pok chunyo kethore ma pok jogo biro gi weche iko. Kene kaka giro kaka dala ka. Aneno ka to. Apenji. Penja. Nyang'ane to be ni nene. Mano ng'amen kiboma. Pok anene. To no manyiga. No manya. Eh. Dipore dapo gi chuore cha podhi mbele yawa.
To apani negi dhao matin. Ineno ko biro ko ywa dhoge. Ambe aulo wad ng'eni imbe mondo mi nited ne chief. Ikalo chuo mang'eny. Makaka wan sirikal an ng'eni ka goyi to kudonjo onge. An michaki duogi donjona. Doge koro Anto be ma goyi. Koro doge koro kigoya kata. Magret ywaya ni to buche ni yalo karang'o ya. Ok in donjo to los gik moko. Aya. Ilosa gik moko kasetieko to kiwinjo duonda ting'e dwaro ngude ikelo. Sawa. Aya. An ma Nyasaye nomiya dhako, kine wadhaw to dichiel e higa, to bi mana ng'wenya. An gi sama tin ng'ato biro gi chiege, kia nyewa gore, kia walaro puodho, chiegi laro nyaka puodho. Chuo masani tijgi tekni. En bura mok rum, sama tin kia chiega otima nade. Nyaka dichuo ma king'iyo to agoge lach monego bed ni go dhako. Ni dhako dhi ne kafeda, dhako be dhi ni kafeda. Gichiegni biro kaka gingokni jok mamon goyogo. Ngokni machalo matrela matinga ywayo makata kuma ji dhi okia. Siko na gibura ni los na dak. Na loso ni dak ni ambe na jagam. Seche mani kendo, ka gikendo ok giwinje gi jogam ni nyako ni kochanda tawang'o go gi mach. Wach ma winjore. Gichiegni siko kaka gilothni ka ng'okra fuok. Ni wacho chief. Wacho chief okobi. Ang'o? Peter ya wacho ni ene mokuongo ka chief ber. Ang'o matimore? Etela mo. Biro. Abiro. Idhi nade? To agari mayo mumonjo office gokinyi. Imoso nada ako kinyiero nade? Ma ne ka ofisa. Iwinjo Joshua? Ka ofisa. Sorry ruoth. Iwinja? Kibiro ka apani kata sani neno kandiko nying moko kage ineno. Sipina ywaya nyogore gi chuore. Embe kano biro ka okanyal mosi ka ywa kambe na dhaw kodi. Danga ywagi idwa na mosu ka ywa. To chief. Han okayal ka ji ochung, in matek ni biro wacho kisebedo piny. Kela uru pes kom mondo bed piny. Kela uru pes kom, miya uru pes kombe. Ngane nyaka bunde, kel kombego gichul gibedi. Ka gin serious gi burago. Pes kom to pesa di. Pes kom sani kom achiel siling 700. Un kubete ng'ama nigi keso nego chul siling 44. Ng'ama nigi kes, ng'ama bete abeta mama ne loko ande to singa pa. Ne nyathina bedi achulo mara kodi achulo bedi. Ichulo chuth. Marwa kodi okaore pesa. Ilu peso go. Peto chief. Duok na change. Hara gi ka listo an mabet ka listo to ok bedi. Ok obed nade? Nyathi to ka nyathino ogwe ti kata an sirikal. Idwan nitie gimoting'o midwa no goyago to agi ng'wech. Chief, ang na ori Gigol pesa gi mikas. Jaduong' bed pesa kok igolo pesa tidhi agi rach. Nyaero to kelane ma intie go no. Kelane. Aor ni pesa bunya namba ni. Ka listo to. Ioro gi migolo go. Ka listo. To ti hinde je jakuo. Ba ng'oti. To majaber ni. Manyara. Chief gona namba ni. Higo mo nyaka to jathina. To koro ka penyo no jaber mana gombe ya Joshua. Kibed ng'at moro mabe miyo ji. Jifu oto kiki ba. Orna pesa. Ni namba ni. 07 1232 99 2000 akiana sekadho gi. So go to koso 200. Beda kuru aseyudo dong sekawe iro kuro pesa no in bedi. Iwari gi koni. Nyathi joka Joshua marabura. Chalo bedwa jaduong'. Okibedi. We bed ki chomori kuma jatelo nitie bed gi kuchoche. Imbi in gi rank moro ka. To fin dhake masando chunyi. Tifa hapendi. To. Oyawre nyaera. Ing'eni chikwa mar ofis wacho ni kork wadate michako mos go nikech kune ma hawi nitie. Ing'eni une munyuolo wabe momiyo wan chi. Nyathini to dhi kelo hawi e dalani. Ka chief mosemako wang'a. Koro jok mabiro rado kode weg geche ber Joshua. Hatok jo mamine mi mosu. To. Mano chik sirikal. Seche mose rwako kundi chako kor mine. Lo choloya. To ka jobunde ok di bakini. To ichiew nade? Mano lisa chiwo much kuomi. Awacho ni nyathini to dhi kelo mwandu dalani. Kaka jaberni. Ma okaw higa achiel kapok ng'ato okaw. Ambe winjo chief. Gombo ni to mwandu no to obed dalani ka koro wanyalo to owe bura. No kadware. To ka en mwandu to an mwandu ne no kadwa. Amosala wera ka wuonu pod ywa wach.
Musa. Kalisto. To ukonu lima. Wakonu walimi kama. Wach mane mubiro kusemburu maka ngama tero rombe modoni. Mane no ka jalo kaso madam okaso nyathine to yimbe kaso rawera nyango motimore. To kora ata penji chi. Ise wacho to mang'eny ndi. To wan ma wan gi problem gi sida gi matatizo pok wawuoyo. Ing'eni ya Joshua gimo king'eyo. Ni kapok ning'e kata nyako Nyaeron. An nang'e. Nang'e chono kwa somo kode wagai primary. Okay. Mabe kata tugo moko mag pondo miwinjo go. Watugo mang'eny. En mani paro madake mani pok aketo. Koro uwacho nang'o? To koro neno ni mondo kik wawach ni kes mokelo kes no to wachura wache momiya dayo dho wache dho wadwaro mondo pimna gimokelo. Ato wakwongo wagoni mos matin. Ng'ama okwongo bire madwano okwongo wuok. Wachane madam, wachane andik kes nino. Chief ene wacho ni wabika chief. Koro gimokele ka chief ene mochaki. Ene mosemba wagi boka nwaringo wabiro ka chief. Koro ene mowache. Dang' iwuo? Dang' iwuo? Wachane. Ana bro dhi mana kaka idware. Wachane gimotimore nikech ubiro kaka udondoru. Adwa ni wach gima diera ok ma miriambo. Kech ma bug sirikal ok ndike miriambo. Koro wachna wach. To be kata ka pok owuoyo chief. Ling pok ami thuolo madam. Wawa nyisi gimoro ka. Kare wuo mondo ndik adwa gima ndiko ka ok adwa mbaka. Nyathine madwa no chak wuoyo kapok baba gi wuoyo. Dang' iwuo? Nyathina wuo. Anyalo wuoyo. Wachane andiko gigo adwa na ndik pio daka. An gima an go tin baba ok dwa na dhi school. Ok odwa ni dhi sikul. Joshua ne chien. Ogoro mane kwar gi madho ni embo donjo ketho wiye. Nyathi bi tami dhi sikul. Chief uwati ing'eyo ni to Joshua iwuoyo wiye to nika. To kata ke in ka wang'e tima nade ma ok ofisa. Chief ageno ne miwuoyo wiye en baba wa. Iwinjo wachna ok odwa ni dhi sikul nang'o ang'o motimore momiyo ok odwa ni dhi sikul. Nadhi ga omo pi. Idhi omo pi. Nadhi omo. Wandi kar dhi omo pi no mondi. Alafu ang'o motimore? Aromo gi separate ka penja na adhi school. Separate no kom koso mesa. Dong dano. To chake separate nade? Mano to wuodo to nyambone. Ing'eni separate ko wacho ni separate. Mano to wuod nyambone. We sirikal otitije. Nyathi mano kwalo Lingane. Ka ng'ato wacho ni separate, ng'ama osomo separate nyiso nang'o? Ibe wachane na ako winya ke class auchiel. Separate nyiso nang'o? Ng'ama dhi sikul. Separate anakia. Nyathi na to kori kwongi romo gi wiye ko siromo gi okanungo ne. Dende te. To mane separate nang'o? Ai to kora ang'o motimore kanyo? Openja ne adhi school karang'o. To kapok aduoke. To babu biro mana ni adwa nege. Kindu nuchung' nang'o kindu? Dong en ku tan ku. To ing'iyo kon mane teno ng'iyo kure? An ang'iyo chien. Ing'iyo chien? Kuma adhi e aora. Aora ne ning'eyo ka ng'eyi? Komiae. Nyathini separate no kendo. Kaka winjo ndiko ni. Ma separate kendo. To chief. Ma separate kendo. Adwa ni mondo waler wach ni maber. Ng'ama chaka ndiko dhoge. Koka lero wach. Kase ndiko dhogi. An ma iya wang'. Ang'o manotimore? Iya wang' ma serious. To kini wach na wach manyalo ndiko. Iyo wang' no bi ndiko ka. Chief kare ndiko dhoga ka babo ko. Iyo wang' bi ndiko ka. Ok onge gimi wacho ka. Stop it. Chief mama ni ochaya gi nyara. We donje bura kapok agonyi. Adwa ni nyisa gima ndiko ka koka chak yali. Mokwongo separate no oloko nyara to lo jo China osombo go kuo. Kora andik lo jo China. Andik lo jo China. Adwa ni wach na ang'o mochwanyi gi nyathi momiyo ok idwa nyathi osom. Nyathini to dong ineno ko oseromo dak. Mwandu mane iwacho ka an aseng'e ni isetieko to oburane. An ok akawe. In miwacho ni mato mwandu malich. Dang' iwach na wach manyalo ndiko ka mondo ang'ad burane aseti chief. Gima rito ne to gi ni arito ne mondo athino dhi nyaka kono. Joshua bede ng'ama adwa na hacha mwandu na cha wathogo. Mama ni to onge kodi gi wach en ok okosoni. Mane? Jali. Anyalo wuoyo kuom. Mare to haloso kendwa. Uloso kendi. Gima nokelo wa chief ka en wach nyathi mar skul. Koro anyise ni nyathi dhi skul gi thuon. Kok odwa tero nyathi skul to tero nyathi. Joshua ng'ama duong' wiyo timo go thole ni inyalo tamo nyathi dhi sikul. Inyalo tamo nyathi dhi sikul.
Binge chik sirikal wacha ngo kunya. Ane honya nyar Simon ka. Dongo howe school ka. Samo howe school dongo yudo pilot. Maria Iwinjo gimotim, bura ne adwa tieke adwa aka. Nyathini ok dog dala. Nyathini dwa konya kae sama koro pod oginen pod no konya ka dweche 4 okonyi mano to ko hodhi school go soto adwa nono wach no mondo gimo mi nyatamo nyathi dhi school okonyi koro adwa ni wakonyre kode nikech oda kata wan e thuolo koro okonyi nyoche nadwa kawo dhako mar ariyo to en to kanyal kawe iwinjo to chief an mane momiyo to amor ga kudi bura iwacho ni ikawo nyathini to idongo awach nadong kode oda ka wakonyore kode koro gima hate mokwai nikech aseneno ka ane problem dalana koro kawe to gi min giwinjo kasto wuoda ni bende ochija dala ochiji nade to timango nyathini to ato koro kasani mose nyiedhre gi simbe madongo dongo kama ato donga ata diru chungane ka dada chungane gi iwinjo to ochief ana onge wach mato tangane lweti matwe chief maber ana onge wach iwinjo kaw gite ni dok ne baba ngoro ka baba owei nerawera ata sama police biro to omaka ne bede piny mondi poka gonyi iwinjo chunge kai lu baba uma nu biro go kaka nu bire ka kudogi chivan kare ango mena biro awacho ni ka kubire ka kudogi ambe an gi manya minu ma ok minodi ritka chivan gi wach mane main go mama ni osiko mano dondre koda ka chiegu kinyo dondre koda mano ratiche nyako dondre kodi idwa no timne kodi nade koko nya dondre idwa no timne kodi nade ora biro kama ne yala ti wacho ni mano ai ka biro bai gi bugne ai ka in kata kaka ichalo no kipani mama unya kimi onego beni miyo luo iga manyeni yero chief moro biro neno kikoki kawo mama ne imbe luna yo luyo we nyathino kanyo we nyathino kanyo pod in gi case iwacho ni gimi wacho to kiwinjo pod in gi case kiki ngwi kata nge undi kako dhino ne min nganya biane nyaka bunde anka ineno dono ka Joshua obiro kaka ngok ngi na wacho ni buche gi bedo kama owadu moche dwa kendo chak goro angi gochne ikone ni waseyudo dada moro ka nikech ano ka jogi dwa walo ngima nyathini beda ne mos monde yawa dichi chichi dwa gi ngwe chan sirikal dang yomba dang yomba onya Joshua manya Joshua to Joshua sano nyathine ka nyathi orumo yawa koro gimetin gochno waducha mato ko kuma dhi eungi makata ok watwego pingo kuma tera ungi wango bio kae mondo dhi odak kuchucho aya idhi dak e odi ae od mama ulwe njuru kadwa dadwa dhi school baba ubiro go ilero gi kidi makiri ogo ilero ta dhi school e od kanyo idhi puonji in pokene no ngama somo kanie od mama nyaka puonja mama ube japuonj en modhi chulo na school fee kata wan wadhi chulo ni school fee jalcha nigi pesa muwa wacho nini an sirikal awuoyo kodi to kidwa donje box donge awuoyo kodi kaka chief to kidwa donje box mama adhi puonja chungi dhi donje ot kacha chamonde abiro kanyo lukoni sirikal yagi ngwe majo ka kuth Joshua ok na wacho ni kuna ka koringo mana ka Joshua tiende bolore maka tie wuon gitegi chal magara bura mane kata pesa na madhi madho gocha mo gi mia gol kombe gi duoko nitie joka Joshua makiny ka kiny kia dhako tim manade nyathite machal kod gi to Joshua di to loso ode Otame ka ng'ato ywa dwal bila no wango loso ot ne bura do yal nango to dwal to dhok ing'amo seche ariyo pok ogol kata wach achiel an buro romo kura mag Joshua gi kura biro wene chife mamoko boyale sama tin kia dhako tim manade ng'ato ywa dwal chige belel kuro kata rado tamogi miya chaya madhi na nyathino an aol gi buche manono